Kane wachako political popularism, mawagoyo multi-party system in the country. Ne ji ong'anyo. Kendo ji nong'anyo mane bed jo kanisa, ne chama mar okil, chama mar accountants, auditors, authority mora mani Kenya kano wuoyo. Bang'e kane wasong'anyo, ji nodhi bogo mbaka. Bono chuno Moi wuon. Bodhi en wuon gu party ne mar jokanu. En manodhi ogolo section 2A. Koro bang'e ne waduogo wafomo gimilo IPPG. Ema nokelo lokruok matin ma ji tin nenogi Equator Constitution 2010. Based on that, nyowa sochopo kama koro nyeji ong'anyo. Man ng'anyo mancha nitie ok nen budget per se, en the nature mar the economy dwaro, economy mane piny dwaro, nigi succeed go. Ne hinyo jopiny, to kuonde momiye jopiny reprieve onge. Gindiko pesa ma fund yath, to kidhi osuptal to yath onge. Gindiko pesa monego chul ji msara, to kada jo county sama wuoye kodi ni pok ochul msara dweche 4. Iwinja to pesa nyocha county government oyudo. Koro these are the things when obedo together. But watching no, okwanyal continue doing this budget. Ka forecast maru to kunen maber. Koro nyocho pokama koro pinyo so yebo president ogolo koke boko sign. Gima aparo ni president be nyaka tim. President ober ng'ama winjo wach to kono duoko everything. Nyoso chopo kama koro ji osewacho ni Kenya duong' moloyo makosa matindo tindo gi. Emomiyo kra jakom Raila Amolo Odinga nyodo ok piny bo wacho na nikech Kenya duong' moloyo gimoro amora. Adwaro mondo kwe obedi. To adwaro ni kwe obedi mondo ji owuo. Bo chuno president ma bende nong'eyo mana joge kende. Onwang'o ni no, kaluwore gi questions mantigi, kara onge jomonego aso i cabinet. Koro adhi dwaro ji kaluwore ni wan duto wan jo Kenya. Koro anyalo fomo sirkal, gujo wete na mane bed no oko afomo go sirkal. Makosa mobetie, maparo ni onego minyao matin. En president nyoduogo duoko, jogo ma jo piny nyocha fail ni ogolu woko. To president ntie kama paro ntie lapse ma the law, kaka wan jo mosomo investigations. Ki dismiss ng'ato, to ngeche ni ng'ano kadwa duogo. To ene manyako ndik barua, o agitate na an riemba yo moko winjore. To kinyal dismiss ng'ato kendi chake duoke. Iwinja. Nikech nitie reason momi dismiss and I think en ono bro elaborate. Nikech dismiss ng'ato ok inyal chako duoke, nitie weakness. Unless ni dismiss ni tuogo jopiny. Mae momi okoneno ka jopiny wacho wagomo. To nyoduoko gini kama ber. Kenyo dwanyiso the level of my leadership ma wan go i parliament. Iwinja, nikeche parliament ema koro nego dio penjo joka. Ni in kaka minister mar state interior in Kinduki. Nyocha jiotho. Bu allegation owuok no onwang' jomoki kwari. To jomono wangi kwari gi onwang' ne gin nyithindo manyiri manyalo bedo ne githo in the days makoro nyumna maandamano nitieni. Kara negi thonade. Are you really still fit? Mundi bed minister. Iwinja. Those are now the question of parliament. Questions marario and I poa. This is an allegation. Be uketo minister ndi tendre mondo bendo ndiki ye doge gujok maginogo. One EACC. Minyalo nwang'o no ministers moko nyaka nyigi bed ministers. Koro gimewi moloyo kane gidonjo. What report are they going to give parliament? One go national intelligence. What report are they going to give parliament? Gini maparo nyo president kanye ne bomet nyo nego explain jo piny. Despite ni jo giatero gin subject to another body. Nikech no meet parliament teko. No mondo gine magikonjo piny nikech president nyalo era ngata man gi office nyalo era. We winja ne Jacoba odhiambo bende kaduoke twako kinyi makawuono Jacoba. Nyaka sani bendi winjo kaka Tom Nduku loso kanyo ka gino momiyo nyaka sani wanyalo wacho ni jopinya kata rawere biro bedo ka wuoko odiochieng' makawuono en ka gikwedo kaka Jatend piny Kenya William Ruto ne ochako yiero jotend migepe moko auchiel mayande